Kapod wan e weche mag yiero en ni kodong' seche manok kende to jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja dhi e debe mar yiero jaod bura margi manyien. Duol mar IEBC koro nitiere ondamo mogik mar timo ikruok ne yierono kaka yo mar neno notaye e yo mar adieri kod ratiro kendo geng'o ng'ikruok moro amora manyalo bedo chieng' yierono. Erokamano ahinya Milton, abiro ni kachiel kachiel kowuok e kar chung' od bura ni eri ma Ugunja. Kama en achiel kuom kuonde chung' od buchego eko midhi time yiero ma adundo odiochieng'no ero mar tich ang'wen. Od bura ma Ugunja ka eri nodong' nono bang' welo mane en jaod bura ma ka eri Opiyo Wandayi kaka jatend migawo no ero mar teko. Ka nyaka gie sani wagoyo tach e kanyo no ero mar tallying center mibiro bet kikwane ombulu gi eki koseluti e polling stations kata polling centers mopogore opogore. Kama en skund yawuoyi ma Ambira Boys mayudore e kar chung' od bura ni eri ma Ugunja. Ka nyaka gie sani eri Milton mana kachiel achiel wang'iyo kaendi kaka chenro go eko mag preparations mano ikruok dhi nyime ka duol no ero mar IEBC tayo ikruok mopogore opogore motelo ne yiero no ero ma ibiro tim chieng' tich ang'wen mar jumani eri. Kaeri gi sani eri Milton mana king'iyo kaendi bathe kaeri ibiro neno ka nitiere sanduge go eko mag yiero ka gin sanduge mopogore opogore midhi ti godo e yiero ma chieng' tich ang'wen ni eri ka gin kar chung' od bura ni eri ma Ugunja oywayo jochung' maromo 10. Jochung' gi eki ochung' gi duond buche mopogore opogore. Ka bende kar chung' od bura ma Ugunja ka eri nitiere kod wards 3 kende. Ka ward mokwongo iluongo ni Ugunja ward, ward machielo en Sidindi ward, ka ward mogik e kar chung' od bura ni eri ma Ugunja iluongo ni Sigomre ward. Ka bende Milton mana kamano ero mana king'iyo ka eri magi eki gin sanduge go eko midhi lute ombulu kata ballot boxes ka gin mago eko ma ipango ka eri kod jogo apisas go eko mag duol mar IEBC. Ka kar chung' od bura ni eri ma Ugunja mana kaka wachono ero kar chung' od bura ni eri ma Ugunja king'iyo ward maduong' moloyo en ward kata ward no ero man gi kuonde luto ombulu mang'eny moloyo iluongo ni Ugunja ward man kod kuonde luto ombulu 52. Ka iluwe machiegni kod Sigomre ward man kod kuonde luto ombulu 35. Sidindi ward ni kod kuonde luto ombulu 29. Maeri Milton kelo kuonde luto ombulu mantiere Ugunja kaeri maromo koro 116. Ka giduto igeno ni idhi yawgi koromo chieng' tich ang'wen gokinyi mondo mi jopiny oyud thuolo mar yiero jatendgi. Ka mana kaka ing'iyo pichano ero, magi eki gin apisas mag IEBC e kar chung' od bura ni eri ma Ugunja ka gipango sanduge gi eki ka gitemo mondo mi gine ni gimoro ka gimoro odonjo e wang'e mondo mi jopiny kik bed gi midhiero mopogore opogore chieng' tich ang'wen ka gimondo gokinyi mar yiero jatendgi bang' bedo kuom thuolo mar ariyo mohewo higa achiel maonge jaod bura Milton. Koro mana kachiel achiel ma e kaka chenro chalo ka bende wadhi yudo thuolo kendi kaeri mondo mi wamany kata wada twak ni to kata wechego eko mag arita chalo nade kaeri ka mana ondamo manok kende kiwuok kaeri wadhi dhi e tesend obila ma Ugunja kaeri mondo bende watwag gi OCPD maka mondo mi onyiswa ni to arita chal nade kaeri Milton. Koro mana kachiel achiel magi eki gin moko kuom skundego eko ma chenro ni eri idhi timie mar luto ombulu. Ka king'iyo kaeri nitiere kae kaka Luoka Primary, mano en achiel kuom kuondego eko ma idhi lute ombulu. Ka bende wageno ni koromo chieng' tich ang'wen gokinyi kata mana jotelo gi eki ma bende ochung' mopogore opogore malaro kuonde chung' kom ni eri biro mondo e kuonde gi eki mondo mi gin bende giyud thuolo mar luto ombuchgi Milton. Koro mana kachiel achiel mano e kaka weche chalo kaeri e skundni endi kata skund yawuoyi ni eri ma Ambira mayudore kar chung' od bura ma Ugunja. Koro mana kachiel achiel wayudo nonro kaeri mar kaka weche chalo kaeri ka boxes gi eki kata mana sanduge mag ombulu gi eki bende koro oseiki kaeri kendo irito mondo mi odiochieng' ma kiny okegi ka gidhi e skundego eko mopogore opogore kata kuonde chung' luto ombulu go eko mondo mi ginind kanyo motelo ne chenro no ero midhi tim chieng' tich ang'wen Milton.